Ramogi Ajuang Jumani antie gweng mar Sumba Muhuru Bay kamoro ni sub county mar Nyatike South. Adwa dhi romo gi japur mabende nigi lony korka puro mar oduma. Oduma en achiel kuom gino mabende loso kuon, mabende thoth jo Kenya ohero chamo ka chiemo mabende ji mang'eny tiyo godo. Omiyo gi thuolo ni kamoro amora ma intie yiena mondo akawe mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Ber ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Yiena mondo amosi. Ber ahinya. Aneni dich e puodho. Adich kabisa. Adbe ka una biro limi kuma intie. Machiegni. Daher ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Ngani Olga Auma Raden. Awuok e division miluongo ni Muhuru division. Sub location mara en Kikongo. An japur. Konchiel bende an chief mar area mar location. Pur mar oduma ni chako karang'o, tang'o mano mijing'o midonje pith mar oduma? Pith mar oduma nadonje kaluwore ni namba achiel ok inyal bedo maonge chiemo. Chiemo ne gima duong' ma ka ng'ato ni godo tinyalo wuotho kitegno, to bende inyalo puonjo nyithindo ka koro in gi yot. Ok en mar chiemo kende, wapidhe to be wause. Gima nomiya mijing'o kaluwore ni kaka piny ne chalo, wawinjo kaka bech oduma nosedhi mbele, to wan advantage ma wan godo e dho nam ka ni wan gi pi. Ok wategemea koth kende. Koro mane manomeda mijing'o kabisa. Kanokalo kuom jo Equity, ne gimiya pesa makawo godo generators. Koro nanyala puro. Kata oduma ni kaka inene, ineno kodongo. Oingo oduma mamoko nikech en nochak pidhe kapok koth ochako chwe. Nachako gi pi. To oduma iwacho ga ni kidienje mopogore kata varieties mopogore. In iwuon e puodho ka ipidho mano? Apidho oduma 43. Gimomiyo ncha apidho oduma 43, napidhe nikech odhi piyo. En gimoro ma inyalo konyo godo sa mapiyo piyo, kasto koth bende odwaro matin. Emomiyo nayiere. Oduma ni kawo thuolo marom nade kata ndalo dhi e puodho mondo ikre mabende koro inyati kode kata minyacham? Bang' dweche 2 gi nus to beda tayari nikech kata ma iki apidho chak mach tineno kama koro chope sani. En gimoro ma katek tanyalo kata mana turo ni matin mondo ibulin bende. Eri kaka ng'ato nyang'e ni oduma osetegno maber? Okay, oduma kaka inene ni eki, kasama ochako nyuol, ibro neno kogolo lewe ni matin, mos kasto gikone to dhuolo gini, gi dholuo maler wacho ni koro dhuolo wino. Sama osedhuolo wino ni, obro dhi adhiya to chako chopo stage moro miluongo ni odwoko wino. Sama odwoko wino no eko en ni gigi lwar te. Koro kosedwoko wino no eko te ma gigi olwar. Kanyo ibro ng'eyo ni koro oduma otegno, inyalo bule, inyalo boke. Kamano. Gin ber mage ma ng'ato nya yudo kochamo oduma? Oduma ka wachamo to wayudo gimiluongo, kizungu luongo ni starch. Value addition mane ma ng'ato nya yudo e oduma? Ka setieko ritho to wakawo gigewa gi to wakano ne chiayewa. Koro chiaye nyalo yudo magi eki, dhiang' ki kata ka in gi dhiang' minyiedho, to magi chiemo ma koro wakano ne gi to miyo gi yudo chak. Kamano. Sama usegolo oduma e puodho, inya kane kuom thuolo marom nade kata storage ne nya bedo kuom ndalo marom nade kosetwo? Oduma kisegolo e puodho motwo kabisa sani eki wan gi bags mobedo improved, ok wachande koro diketo oduma yath, en gi jwala moro e iye. Kisekelo oduma to motwo kabisa, iwe matwo, kasto itweye ma koro onge muya manyalo donje kata matin. Oduma no nyalo dak kata mana higa 2 kapod ikane kana ok ikete yath, onge chemical modhiye, en fresh kamano eko kuom higa 2. An ruoth to wang'eyo maber ni ka ruoth ok onego bed ni koso chiemo. Kisebedo ruoth onego ibed ruoth ma ka ji obiro dalane to ok ni kore ka ji denyo. Miyo emomiyo namedo donje pur, but kata kane pok abedo ruoth ne an japur. Koro ok chanda nikech an gi jotich, nasewacho ni an gi jotich 30, to an bende ang'iyo chiew sa 11. Yudo ka sechiew, atimo madala mag mama, sa 2 nyaka sa 1 nyaka sa 2, atieko management mag puodho, ka kanyo to koro adoke maga mag sirikal. To nikech aneno ka nitie bende
Moko gin marubuor kama, aneno moko mabende nigi kala ma papu. Pogruok malich en ang'o? Pogruok malich en ni mineno ka koro dok chien gi eki mago chako tegno. Ma pod nigi kala ma yom yom machalo kama, mano kore kano dhuolo wino. Iluongo ni dhuolo wino, manyisi kaka omedo tegno mos mos. Koro kodok with the time, ka chieng' moro ibiro duoge puodho ni, ibiro yudo ka koro gigi orumo te giselwar, tiende ni koro mano oduma no otegno, inyalo ter dala. To koro ere kaka arita makae chal nade? In kaka ruoth to samoro gi puothe mabende in godo mang'eny. Nitie ng'at ma indiko ma en tije malich ahinya en rito puodho. Nitiere, ok inyal weya weya nikech ji ok opuro mang'eny ahinya, koro chuno mana ni nyaka to abed gi ng'ama ritona tachulo e dwe. Kamano. Aina nini wacho ni en ang'o miyo macha kama? Machal kama iki nikech kane pod otin kanodongo to nocham gi miluongo ni ariwo, en kudni moro machando oduma. To ber kudni no eko ni ka igoye yath to tho, kasto ka oduma osegolo gimiluongo ni mayange ni, to wachne ji kudni no be koro ruma kendo oduma dhi maber. Kata in inyalo neno oduma gibeyo kabisa kendo giwinjo maber. En mana ni koro makni to nodong' adong'a kanyo eko. Nikech puodho mabende wantie kamae, aneno ka oduong' kabisa. Ma oduma manie eka marom nade? En eka 2.5. En eka 2.5 mochiko 3. Gimoro amora man gi bede nyaka bed gi gik masagi kata midhiero kata challenges. In kaka japur, en ang'o miseneno mapek ahinya korka pur mar oduma ni? Challenges ma wan godo sana wan joma nie dho nam, namba 1 raw chandowa kabisa nikech raw dak e pi. To koro chunowa ni nyaka wanyal dak kodgi. Inyalo gone bugo. Apani ka nibiro neno bugo maduong' mwaketo kanyo no eko, en mondo mi otam raw kik donji. Mar ariyo nitiere problem mar armyworms, but kigo yath to konyogi. Chon kancha pok nago ineno ka nitiere kane gidwa chako chanda matin. Bang'e no nago yath makoro gin sawa. Mago challenges mwaromogo. Erokamano. Ka nichako puro oduma gi, nichako gi capital marom nade? Kata pesa mokwongo mar ohala nichako go marom nade? Okay, sama nachako gi pesa na uon nachako gi 30,000 nikech wan ka waonge dhok nyaka wapur mana gi tinga. Tinga kaluwore gi fuel masani nyaka okaw mana Sh5,000 per eka. To kaka wan wapuro eka 3-4, mano nyaka nibed gi capital to gi pesa mar oduma nikech ka ukipidho bende hybrid to ok timre maber. Lo kaka waiko ka wasepuro gi tinga to waketo manyiwa. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Ma pesa DAP wayudo from Equity Bank. Kasto seche mobedo katikati to watimo ne top dressing gi CN. Mane kaka waiko lo. Kasto wadoe to bedo maler. E puodho ka bende nitie gi fertilizer ma samoro itiyo godo? Yes, atiyo gi fertilizer mar Yara. Wagole kambi mar Yara to sani no wabedo maber matin ne wayudo mar government. Koro ne gi subsidize nwa ema koro no watiyo. Samoro nitie jal ma dihere donje kata puro oduma ni. Gin ang'o ma ng'ato nyaka bedgo kata nyaka ni kapok ochako puro oduma? Wan jomodak e dho nam to advantage ma wan go ni wan gi pi. Koro ng'ama gombo puro oduma e tie nam ka en gima duong' mobed go nobed gi puodho to gi capital to gi nikech pi to koro wan godo. Mano tiende ni pur no nyalo timore sa asaya kata during drought wan waonge lal. Sani oduma e dho nambwa ka gorogoro achiel en Sh200. To kopo ni dwa ng'iewo manumu ni sani en Sh30. In iwuon in gi chiro ma kisegolo oduma e puodho itero choko biro to nini? Kaluwore gi demand ma sani nitiere, ok ibi manyo kata chiro. Kama koro piny ochope ni chiro pod manyo. Wawach ni ng'ato biro iri, ng'at ma diher puonjore weche mag bende inyalo bedo gi session kata ndalo ma in iwuon inyalo nyiso ng'ato ni kawuono odiochieng' ma kamae an gi odiochieng' mar thuolo manya timo 1-2 to mana kopogore yore mar dhi gi pur. Kamano jopur mae division ni te wariworega kendo wan gi certificate mobedo registered. Waromoga every Wednesday wapuonjore weche mag pur. Washare ideas nikech ok en oduma no kende. Niwinjo ka chako ni wapuro melon, wapuro nyanya.
wapuro gi matindo mineno rabuon ineno kanyo eko. Koro waromoga mondo mi wa exchange ideas. Nyaka sani bende kaka iseyudo kony koya e county government? County government to pok okonyowa nyaka ne wachak pur. Chudo mar pur en winjruok. Nitiere kaka ng'ato nyalo dicho dwaro advance to ji ng'ama vumilia nikech ng'ato be neno no timo kuongo kasto kawo pesa dichiel. Koro en winjruok, chudo to winjruok. To customers kata jogo mabiro nyiepo ka gibiro to ere kaka gitimo, gichuli nang'o? Samoro ng'ato onge pesa ma en hard card kata pesa ma gichulowa through bank account. Tinde waero pesa miketi account. Wan gi Equity line, kisemiyo ng'ato to deposit ni pesa through that line. Kama jo Equity bank miwacho no osebedo ka miyo hola. Isemiyo hola kuom thuolo marom nade? Equity osemiya hola kuom thuolo mar higni 4 mosekalo. Kamano kendo gidhi kodwa maber nikech nitiere other banks ma oketi ka gi ka kisekawo pesa. Gin ninyalo kata kono gi kasa ma wayudo loss ne en kama wena uru matin kama e kicho giwinjo. In fact, Equity bank gin joma beyo. Gisekonyo jopur ma Miuru division. Kamano. Manyiso ni offices giyie ne ng'ata mondo chopi ka dwaro kony korka kata pur. Giyie giya office gi nono kabisa kendo gibiro nyaka ground, gisetimonwa trainings. Gisebedo ka gitime severally. Wachokore samoro moga Wednesdays, gioro ga joga gi to bire ground to gipuonjo. Haya, uwinjo wach mochiko yot ir. Samoro japur tidi luor ga ni onge kata kaka idwa cha. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo mo yueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kwere ne ogongero ni thuru lo yieng'o to e gweng' ma Ombaka e Nyando e kaunti ma Kisumu en midhiero. Kama minu nobire ok derengewe. Pi ma monjo gweng' ni higa ka higa nyuolo iye ma ohiu kendo nimo gi lek mag nyithindo manyiri. Mar pino ohinya nikech omiya yudo gimok na expect na yudo kabisa. Nitie nyithindo 3 man chogamo remo e ndalo ma wan gi midhiero mag pi. En ng'ama biro resogi. Tudri kod George Bati, ngeso tarik 17 dwe mar 6, saa 1:03 otieno, kokelo ni sigana moyiedhi, kaka lek nyithindo manyiri nimo e pi Ombaka. Mana e Ramogi TV, kik bai.
From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. So nikech bank mar Equity iwacho ni miuga hola. Ere kaka gitimoga? Gimi nini ndalo monego bed ni chulo gi koso gitimo nang'o? Jo Equity jali jopur ok giketo japur ni biro duoko ne gi loan dwe ka dwe. Gibiro kaka na sedhi ma wuoyo kod ji makono ginin my location wadwaro ni mondo gikony jopur nikech jopur nigi chuny mar dwaro pur to gionge capital. Ne giyie ma gibiro ma introduce jopur kuomgi ma gitimonwa trainings. Koro gin wabedo kod gi mesa to gipenji ni ibiro duoko pesa ni karang'o. Nitie ng'ama pidho watermelon makawo mana 70 days. Nitie ng'ama pidho rabuon mabiro kawo 6 months kata 3 months luwore gi kit variety moyiero. Gi ng'ama pidho oduma. Koro kaka uyieruno kodgi gibiro weni thuolo miusi miwach negi ni anto to kiwena thuolo mar dweche 5 kata 6 luwore gi gima pidhoni. Koro chieng' na ema idhi tichulo. Mak mana ni gima gidwaro ni sama pod iling cha to gimoro matin minyalo yudo tiketo e dwe ka dwe, but chieng' ma koro itim harvesting miuso cha tikawo pesa gitimiyogi to gima gibergo ni kata chieng' mimiyogi no gichak giduoko ni chak idogi chak idhi purgo. Koro mana kaka gikonyowa. Pogruok malich ma in iwuon iseyudo kane pok idonjo e hola mar Equity gi ndalo mane in gi sani kaka in gi jo Equity, en ang'o malich miseneno kosebedo korka koro? Gima pogruok maduong' maseneno chon en mana gi puothe ariyo ka ng'eny, to sani neno ka gin puodho ma derom kata mana eka 10 gi wiye moting'o gik mopogore opogore. Anyisi ni melon nitiere kata manyo wapidho 3 days back be oduong'. Wan go oduma marom kama eki somewhere else. Wan gi nyanya, wan gi Maria mineno goeko to gi rabuon. Koro gi kenda de ok anyalo. Through Equity wayudo pesa ma koro anyalo pogo godo nikech be gitiye gi pumps. Koro jo Equity nong'iewona nyaka pumps gi ma kata puodho ni dhi mbele to wanyalo chako tiyo gi machielo e puodho machielo. Erokamano. Samoro nitie ng'at ma diher tudruok bang'e koseneno chenro ni. Bende nitie namba ma bende ginya yudi godo kata social media platform inya yudi godo. Inya tiyo kamera wani mondo miwa namba kata social media handle. Namba na minyalo yuda godo ma ji te ong'eyo, an pok abedo gi namba makala achiel, an gana gi namba achiel ma pile pile en 07 13 24 18 46. Anyalo wacho gi dholuo 0 7 13 24 18 46. Mak mana ni kosekalo saa 4 mar otieno to samoro kigoyo nyalo ywak to kinyal yuda kaluwore gi nindo nyalo tera. Mokwongo, akeni nyalero ni ere kaka idil ng'eni samoro telo ne joma dongo be samoro ya bedo gi pek. Ere kaka ini wuoni isebedo ki handle weche aina gi? Weche aina gi gima ng'eyo maduong' moloyo ni Nyasaye ka ok inyal keto mbele gimoro amora mitimo to gima nyalo dhi maber onge. Pile ka pile gima kuongo timo en ni nyaka kuonga ket Nyasaye mbele. Koro kata challenges biro mag cases tang'eyo kaka handle gi. Kariwo gi mar pur to dhi maber. Koro kwa tieko, en wach mane mogik minyalo nyiso jopiny mondo kawuono ni magineni mondo giwinje? Gima nyalo nyiso jopiny kawuono ni awacho ne gini pesa nitiere pur. Ang'eyo ni pur en gino ma ji ochayo ni dhi dwanyori gi chuodho, en gimoro ma samoro kore kipidho kodhi moto irito nyaka chieng' odonji,
odongi mobed ready. Ajiwo uni rito gimoro en gima ber. Wapururu sana ne joma mine wetena. Ma en thuolo madwa kawo mondo akonu ni waweuru beda. Samoro wala nyalo bedo ni tek to puodho koni nyalo bedo ni ber. Koro waweuru beda, wajiwre uru pur nigi teko. Ka koth olal, wan gi pie nam kae kima nyalo konyowa. Nyinga Charles Msethi, ja Meuru, wantiere Meuru location, nyatike South Sub-County. Japur, atimo wala mar pur. Sama wawach ni kawuono wawuoyo wach oduma, ere kaka un uwegi uketo nafas kata spacing e puodho? Spacing waketo kaka centimeter 30 by 30. Mano spacing waketo oduma. To yath ugoyo bang' thuolo marom nade kata ndaladi? Oduma wanyalo goyo after 1 week kata after 2 weeks. So luwore gi kaka ineno tuo kantiere kata kaka ochalo. To samoro wach ni tuo, ere kaka ung'e ni oduma ni nigi tuo to thieth mane mukete? Oduma kaka seche ma ochako ntiere kaka kudni moro machandowa miluongo ni armyworm. Waneno ka ochamo, yudo ka oduma sama pod otinde mochako chamogie, ochako chamo itgi, ochamo nyaka chunygi, yudo ko ng'ado kato ntiere yedhe kitiedhe mwatiyogo. Kaka yedhe ka Syngenta watiyo gi yath miluongo ni mach. Wachako wamedo gi folia feed miluongo ni Omex folia ma medo itgi bedo madongo. Kamano. To samugo yath en yath mikiko kose en pi moro ma ng'ato nya tuomo to oli? Yani yath wuone nitie kaka mano en yath mar liquid mar pi mane okebe to i-mix gi pi kaluwore gi kaka onego tim mixing mare. Sama koth onge, wan koth no wayude ga matin. Koro ngima wa ogede mashin ni eki namni kaka inene ni eki. Koro mashin ni ema wagodo pi. Ma ineno kokalo kata cha iluongo ni inlet. Mai. Koro inlet ni golonwa pi e nam to kete mashin ka eki. Koa ka eki to machielo matere puodho ni luongo ni outlet. Koro outlet ni kosedhi kode nyaka e puodho, ibiro neno kanyo weyni matindo. Weyni matindo ma koro ng'ato ka ng'ato biro mako to olo pi. Koro gine ma control nwa pi. Kasto mashin ni be wan gi speed mare ma wang'eyo kaka iketo. Kidwaro pi mamalo, kidwaro pi matin, kine ma koro control pi gi speed ma in godo. Wan gi mashin karibu 4. Koro kachiel rach to iting'o itero ne ng'ama loso. Ok onyal biro e puodho ka eki nikech emo serve jomoko e different categories. Koro wakawo mashin titero ne to tich ok chung', ikawo machielo timbele to ma itero for service. But mondo gibed mabeyo, after every 1 month, watero gi for service. Ageno ni chenro bedo makare to ini wuon yudo puonj kuom gik moko 2-3 ma bende samoro noking'eyo ni nyatimore maber e county ma Migori kae. Ka in japur to diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@tollmedia.co.ke. Kaka pile wanasomo ote machuok ma bende idhi bedo ni oronwa, kaeto wanapang safar ma bende wabro biro mwaneni. Kaka pile yiena mondo agoni erokamano ka ruoth oriti mochako rita, wachako warom juma manyien. Oriti masani an iluonga ni Alori nyaka Black.